George Bati. Jaod bura ma Kasarani Ronald Kariori kod nyawadgi ma Embakasi East Babu Owino osingo tero ng'ur e doho mar ywagruok e wi ng'eto mar doho masani oketo jodak ma Njiru kod Kibaji nimar kuonde ma gigede iyango ni gin lope mosindo Garrison Kirima. Luoro ma kamano okwako koda ka jodak ma Choka, Mihango kod Kirima. Kata kamano, jodago wacho ni giikore bedo e winjruok kod familia mar Kirima kaka Walter Nyambaga miyowa ler. Kaka ndalo medo medore kaka wich bar kuom jodak ma Miang'o, Choka, Njiru kod Kirima medo gidore bang' doho miyo gin nyaka tarik 31 dwe mar 12 mar higani mondo gidar, nono tibiro thulgi gungo gungo kod tinga tinga. Na iende kwa mheshimiwa so that Ng'eto mar doho ma jaod bura ma Kasarani Ronald Karauri to kod nyawadgi ma Embakasi East Babu Owino koni gibiro dhi chwalo ng'ur margi e doho mar ywagruok mondo chak go tarubin nyadiriyo. We will file for a constitutional petition at the High Court to seek for conservatory orders because this is a human right issue. Kuappeal hiyo kesi isikuwe ndio kitu tunategemea, si ndio? Lakini lazima tuappeal, si ndio? Na ni kwa nini mimi nasema tuappeal ni hivi? Hii mambo ile wananchi wanaaffectiwa na hiyo judgment ni wengi sana, si ndio? Jood burago mane otimo romo kod jodak ma Midhiero Juko e kuonde chung' od bura kaka Embakasi East to kod Kasarani ochiwo kwayo ne sirikal mondo odonjre e wachno nimar sirikal mar Kenya Kwanza ni kod mise magero ute ma nengogi ogonyore ne jo-Kenya. Hii mambo tutaisuluhisha, maanake mambo ya shamba ina mambo mengi zaidi, lakini tutaisuluhisha. Tunataka tuombe ule upande mwingine ya Kirima's family wakubali waje kwenye meza, maanake hii serikali imekuwa ikizingatia mambo ya affordable housing. Serikali wanasema wanataka wajengee wananchi manyumba. Kwa hivyo si vizuri hata kidogo kama ile nyumba ambayo ishajengwa na watu wametumia mamilioni kujenga hizo manyumba, then tunabomoa hizo manyumba. Serikali lazima ijihusishe kwa hizi mambo, na niwaambie ni kwa nini. Saa zile watu walikuwa wanajenga, serikali ilikuwa, si ndio? Saa zile watu walikuwa wanauziwa hizi mashamba, serikali ilikuwa, si ndio? Serikali wenyewe lazima wakuwe kwa hiyo meza kama hao. Shamba zote Kenya ni za serikali, si ndio? Dago kata kamano to lero ni giikore mar bedo kod winjruok e kod familia mar Gerson Kirima ponono gidwaro chudo. Tungekuwa na manyumba tunakaa vizuri, hatungekuwa hapa. Tulijikuta hatuna mahali ya kukaa. Mwingine hana pesa hata ya kulipa nyumba, akasikia kuna mahali anaweza kuja na ajenge kanyumba aingie. Ndiposa tukasema asante kwa wale hata walichukua, hatuwachukii. Na sijui kwa nini tunarudi kuambiwa ati tutabomolewa manyumba, ati manyumba ingine ikuje ijengwe. Sasa manyumba hiyo itajengwa, si ni watu watakuja kukaa? Si hata sisi ni watu. I am talking to you, Honorable William Samoei Ruto. You have the capability of coming to us at a time of need like this. A phone call from you can save millions and thousands of lives here. Leo wanaishi na wanaendelea na familia zao, aishi na wasiwasi. Mheshimiwa, tangu hii order itoke on Monday, kuna watu saizi wamelazwa Kenyatta juu ya shock. Watu sasa wameshtuka, wanashindwa waanzie wapi. Magi timore ka familia mar Gerson Kirima to pok ogolo dhogi e wi okang' ma gidhi kawo e ng'eto mogol kod doho moyango ni gin e weg lope mosekelo ywaruok. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ndalo dong' matin ne 5 to penj madongo chakore pacho ka.